access an all-weather road network within a radius of 2 kilometers from their homes. Uhuru bende ne owacho ni apaya mar the Nairobi Expressway mane oger kuom thuolo machuok ka opim kod kaka ne ochan biro medo jiwo lwasi mar ohala e boma ma Nairobi. I am pleased to note that the major construction works that were originally envisioned to take 36 months were completed within a period of 18 months. The expressway lays open a better business environment for our country, which means more opportunities for our nation in tourism, in conferencing, in manufacturing, in hospitality, sectors that employ more than 3 million Kenyans directly and another 6 million indirectly. Nairobi Expressway en apaya mar kilomita 27.1 matudo gwenge ma Mlolongo e kaunti ma Machakos kod imbo mar boma ma Nairobi. Weg nyamburko chulo kind siling 120 nyaka siling 1800 ka gitiyo kode kaluwore kod kit nyamburko ma giriembo kata bor ma giriembo e wiye. Jatend migawo mar ndara James Macharia wacho ni bang' temo kaka itiyo kod apayano oseyangore ni thoth ji ok luw chike ma oketi. Macharia bende wacho ni kum mane omi mitokni mag ting'o jowuoth kata matatu mondo kik ti kod apayano pok ogol. Every, say, 2 kilometers, there's a sign saying maximum 80 kilometers. But you find somebody driving at 140 kilometers per hour. Even the matatus, which initially caused a lot of problems, we did say there is no place along the expressway where matatus can drop passengers or pick passengers. So the ban on PSVs is still on. Eastern Bypass ma bende en apaya mar kilomita 27 ne okwongo ger higa mar 2014. Medo gere mane orumo dweni igeno ni biro kelo fuong'ruok ne jodak mawuok e gwenge kaka Utawala, Ruai, Kangundo kod gwenge mamoko. Midusa mane ochung' ne gedo mar ndarano Wilfred Oginga wacho ni ne okawo thuolo mar dweche auchiel kende tieko kilomita 27 mar ndarano nikech omenda mane igerego ne oket thenge ma ok olewo. Oginga kwayo jowuoth mondo oti kode maber mondo kik gimed masiche mag apaya ma osebet ka nego oganda mathoth e ndalo mosekalo. To wadwa kwayo jo Kenya ni mondo wabed motang' ka waringo e ndara nikech sani tho matimore e ndara ohingo tho ma malaria kelo, ohingo tho ma okimi kelo, ohingo tho ma kolera kelo. Koro wayudo ni sani ndara ji tho ma dhi 4,000 e higa ka higa Kenya ka. Ma en wach maduong' ma wadwa ni wakon jo Kenya ni kuyie to tiuru gi ndara e yo makare mondo ngimau obed maber. Samoro inyalo bedo ni iparo ni in right to adwa wacho gi dho ngere ni kik ibed right until you are dead right. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta wacho ni magi gin moko kuom chenro mag dongruok ma tende osebet katimo ma ka koro odong' mana wik achiel ka koro odhi e yweyo. En mor mare ni chenro ma kamagi biro medo nyayo dongruok e piny Kenya. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.